Chunya go ne Nyasaye maduong' erokamano omiya ng'wono mondo aduogi e Lolo Television kendo nyadichiel. Kapok awacho wach moro maler osemiya to yiena mondo walem kodi mondo eka wawach wach moro maler okel e chunya. Wuonwa kendo Nyasachwa, Wuoro maler kendo mang'won, e remo manochwer e msalaba Kalvari, e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Waketo studio mar Lolo e lweti, ji duto matiyo aketo e lweti Wuoro maler. E compound ni te aole remb Yesu Kristo, akawo wuon studio mi aketo e lweti, Nyasaye aketo viongozi mag studio ni bende e lweti, joyalo, jodolo, pastors, bishobe, reverends mabiro duto ka, mago bende umo gi remo manochwer e msalaba Kalvari. An man kani koro adwa yalo wachni, an onge gima danyis piny, to in ema diwuo, nikech adiera piny kod gik mane iye gin magi. Nyasaye mar nyiseche, in mondo wang' lewa kaka nwang'o lew Jeremia maka Elekea, iloka ligega nikech long'o ni kamane kako ndike muma. Alami Wuoro maler, mi jogi winjo malach, mi lokruok mar chuny, itim honni madongo, to moloyo alami nikech in adiera e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Wagoyo ne Nyasaye maduong' maratego marambi man kod teko kod loch, erokamano. Adwaro mondo adhi e wach maro maler omiya tinende ma kawuono e tarik machal gi ma, e sa machal gi ma, odiochieng' ma kama. Adwa wuoyo kuom wach moro mawinjo ka osepong'o chunya bang' higni mang'eny, to kawuono Roho maler ochuna mondo awuoye kendo nyadichiel. Adwa wuoyo kuom wach moro matin kabisa gimiluongo ni Dhi Gi Kwe kata Dhi kod Kwe, gichalre. Kuom ranyisi, we mondo wang'i ane weche moko matindo tindo kata matut man kuom muma ma bende inyalo kawo kaka sigana kata wacha wacha. To sama wang'iyogi to dwaro mondo wang'igi matut ka wayawo parowa malach mondo wawinj tiendgi. Nitiere weche misome muma ka mang'eny kabisa, to ji mang'eny kawogi ka gima gin sigana. Jomoko bende kawogi ka gima ok gin adiera, to jomoko bende kawogi ka gima akia ni gikawo ka gima gisomo gazet. To wechegi dwani mondo wang'i ane tiendgi matut kabisa, nikech muma ondiki teko moro maler kendo ondiki kuom weche ma adiera ni e igi. Kumano wadwaro mondo wasom kodi muma, wabiro somo kodi muma ka sa oromo mar Luka, muma mar Luka wasom kodi 8 matindo 41 nyaka 48. Wabiro somo kodi. Ei muma ma wadhi somo, wayudo sigand dhako moro mane kuom higni 12 iye nochwer, ni remo ne wuok kuome. Joma mine ong'eyo wach malero ni maber. Iye nochwer kuom higni 12 kosiko ma ochandore achanda. Ing'eni sama ng'ama dhako remo wuok kuome, oonge kod kwe. Nitie remo moko mag tuo, to nitie remo ma kawaida, to be nitie remo mar nyuol. To ma to ne remo mar tuo. Ndiko wacho ni iye nochwer. Ich manochwer tiende ni nomako ich, ne en gi nyathi e iye, to kaka jachien ok oyie kod gik mabeyo, jachien nokelo mondo keth nyathine yor chwer. Nitiere ma jachien golo ka gima ich olwar, to nitiere ma jachien golo ka gima nyathi otho iyi, to bende nitiere ma jachien tiyogo kogolo ei chwer ma ogolo remo, nikech nyathi ka chakore to en remo. Now jachien nyalo kelo plan mondo remo no chwer mondo nyathi orum, idong' kaka ni in chon. Kumano dhako ni ne iyo chwer, mana achiel kuom chandruok ma jachien kelo e ngima mon. Iye nochwer kuom higa 12. Adwa ni mondo pachu chiew, mondo pachu ti, mondo iwinja ne ni ka dhako iye, moloyo to joma mon kod chuo ma mondgi igi osechwer kata ma igi oselwar kata ma nyithindo osetho higa. Adwa ni kaw kilo mar pek mar wachni mondo obedi e ngimani, mondo iwinj ka gima mano en in, kata ichal ng'at mosekale mano, kata iwinj wachni matut, nikech weche mang'eny ni muma ka maka ji somo to gikaw ka sigana. Wach ma wacho ni wach mantie ma kata mine bende ong'eyo gino, en wach malich kendo en wach mapek. Ka dhako iye nyalo chwer higa 12 odiechieng' tarik 1 nyaka tarik 1 nyaka tarik 1 kuom higni 12. Ma inyalo go kwan miyud ni dweche 12 mani higa achiel. Mama ne iye chwer kuom dweche adi. Mama no kwan moko nyalo goyo kodi. To muma wacho ni iye nochwer kuom higa 12 kosiko mane chandruok.
Ng'eni sama ng'ato yie chwer, rembe rumo, ool, dende tar, onge kwe, samoro bo dung, lwang'ni chwer wuok kuome, jibe koro chaye, en bende okonya puro, okonya ting'o gima pek, nikech iye chwer, onge gima nya timo, okonyal ringo, okonya twenya got. To dhako nobedo matuo kuom higni, kosika sika kotuo kuom higni 12 moko nyal chango. To sama ne okonyal chango ni, noyudo osewuotho kuom jothieth mathoth, ma jothiedhegi bende ne ok othiedhe. Kare nitie tuo ma kata idhi ir dokta to ok thiedhi, nitiere tuo ma kata idhi ir ajuoga to ok changi. Mama ni nowuotho kuom dakteche kuom higni 12. Apako Nyasaye maratego. Mamwando rumo kuome. We mondo adhi nyime kawacho wach madwaro mondo awachi. Nobiro ir Yesu, gi kanyo no ema nochange dhako ni. Mi nodok gi kwe mathoth ei chunye kod pache. Koro wach ma wadwaro mondo walosie, ma wadwaro mondo walosi kawuono e verse 48 kende, ma wacho ni dhi kod kwe, mane thuon wach ma kwonga wacho ni dhi kod kwe. Adiera ng'ato ka ng'ato gombo mondo obed kod kwe mar chuny kod kwe mar ngima, kwe mar paro. Nitiere kwe mang'eny to nitiere chandruoge bende mang'eny. To wach madwa wuoye, abiro wuoyo kuom kwe didek ma dhako ni noyudo korado gi Yesu. Ng'ato nyalo gombo mondo obed gi kwe e ngimawa, wanyalo dwaro mondo wabed kod kwe. To achiel kuom kwe ma wach na abiro wuoyo kuom kweche adek, kwe yani imani, amani, kwe, peace, bedo gi kwe. Achiel kuom kwe madwaro mondo awuoye manyalo miyo ng'ato bed ma onge gi kwe en tuo. Ka ng'ato tuo to pache dang'ni kagi kacha, onge kwe, rem rame, onge kwe, muche rumo, onge kwe, teko dhi, then kwe onge. Gima rachie moloyo en tuo mamayo ji kwe. Tek ahinya mondo ng'ato obed kod kwe mar chuny kotuo, ok nyalre. En gima wazi, en oparore, ochandore koni gi koni. To sama ng'ato nigi onge kod kwe mar chuny no, pach ng'ani opong' kod parruok kod bedo ma onge gi adiera e ngimane. Mama ni nitie sigana mar dhako ma wuoyo kuome ni. Mama ni notuo kuom higni 12, to kata kamano ne olimo jothieth te. Kilingana gi mumba kasomo to chalo gima nowuotho kuom jothieth saidi, makoro watieko ne te, tiende ni onge jathieth manodong'. Nyaka in mayalo sani kiwinja, nitie chandruok misewuothe kuom jothieth, nitie chandruok misewuothe kuom jolemo, nitie chandruok misewuothe kuom ajuoke, nitie chandruok misewuothe kuom jokor, nitie chandruok misedhi ne osiptal, but kata kamano duoko onge. Wan gi weche achiel kende, we moingo chuo te, aluonge ni Wuod Mary, jal mano we achiel mano kuongo ne min nyuol, nikech ndiko wacho ni ne entie kata ka piny ni pok obet. Tiende ni Mariam ma min mare nochwe ka Yesu nosechiwe, en nokuongo ne min mare. Ng'ato nyalo wuotho ka jothieth moyud ka geno koro rumo. An ka mondo anyisi ni wan gi ng'ato achiel kende miluongo ni Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, en moduogo geno kuom geno moselal. Geno nyalo rumo, ma pi wang' rum, ma kwe rum, yani gik moko te nyalo rumo. To wan gi ng'ato achiel ma ka gigo rumo to duogo gigo kendo. Mama ni nowuotho kuom jothieth mathoth, kolimo jathieth ma oa, olim jathieth ma oa, olim gima kama oa. To ndiko wacho ni nolimo jothieth mang'eny to ne onge mane nyalo konye. To kata kamano nomedo mana bedo marach, tiende ni tuone ne medore ameda. E ka odiochieng' achiel mahono ne orado gi Yesu Kristo kokalo kuom remo kod gik malich. Nopoko chango kanyo gi kanyo kuom tuone mar ndalo mang'eny mane osiko asika, kendo nogwedhe gi kwe mar chuny. Yesu bende nyalo gwedho ngima ng'ato kawuono. Mondo wang'iyane ka donge kata in sani Yesu nyalo gwedhi kawuono
gi kwe mar chuny. Yesu nyalo gwedhi kawuono gi nyathi. Yesu nyalo gwedhi kawuono gi tich. Yesu nyalo gwedhi kawuono gi paro maliw. Yesu nyalo gwedhi kawuono mochangi. Yesu nyalo gwedhi kawuono motim gima ne ok ipar ni ditimre, nikech Yesu en gi gweth, en gi ono, en gi chang, en gi ber, en gi kwe, en gi geno. Yesu nyalo timo ni gimoro amora midwaro. Kuom mano dhako ni kano chopo ir Yesu to noyudo kwe. Number 1, noyudo kwe mar chang. Number 2, noyudo kwe mar chuny. Number 3, noyudo kwe nikech otime obedo nyathi Nyasaye. Mago gik mano onge go. Omiyo kata kawuono an bende wacho ni niya, inyalo yudo changni kuom Yesu Kristo ma Nazareth. Inyalo yudo kweni kuom Yesu Kristo ma Nazareth. Inyalo yudo gigi moselal kuom Yesu Kristo ma Nazareth. Awacho ni nyaka in bende kaka dhako ni noromo kod Yesu, inyalo romo gi Yesu sani. In gi teko, Yesu nigi teko mondo koromo kodi to timni gimoro mahono. Awinje chunya ni nyaka sama yalo ni nitie jal moro machandro koromo dhako cha to ni higa 12 kende, jomoko to higa 15, jomoko to higni 20, to jomoko to nyaka ne nyuol oonge gi kwe. To kawuono ang' ni rad kod Yesu Kristo, okwe wuod Nyasaye mangima, jal ma kokelo kwe to onge ng'ama golo kweno. Yesu idwa rado go sani mo wuod Nyasaye mi kwe, nikech sama ng'ato dhako cha no rado kode bang' higa 12 to Yesu nokelo kwe. Awachni ondike muma mar Joana, ondike muma mawacho niya, ni ka Yesu dhi dho yawo to yudo ng'ato mosetuo kuom higni 38. Yesu kelo kwe, Yesu kelo geno, Yesu kelo chang, gima ne ok par, motamo piny, motamo juke, motamo wede, ema Yesu Kristo timo. Yesu nochangi kuom higni 38 mane ok onyal gi wacha to ting'o piene modhi. Awacho ni be nitie wach moro masandi tinende midwaro mondo ikelne Yesu Kristo meja ma wuod Nyasaye, nikech wuod Nyasaye ikore sani oora ka nikech in, kendo kata obed gimo moko mokwamo modiwo to Yesu ora ka nikech in. Nikech ne Musa ne nam makwaro dino ne, sama no luongo teko moa malo to name mobarore. Onge gima nyalo chung' e nyim Nyasaye mok wuore madhi. Joshua ohinga mar Jericho no dino ne, sama no luongo teko mamalo to hinga mano lwar piny. Onge gima nyalo chung' e nyim Yesu misinga matamre moko lwar, matamre moko ke, matamre moko ringo. Nyaka ora Jordan no to nyim nyithind Israel nikech teko mamalo. Gode no chikore ka nyirowe mudugo chung' kendgi. Aore no chikore nyaka nam no muomore ka gineno teko mar Yesu. Nyiso ni onge gima nyalo chung' e nyim Yesu, nyaka tho. Mano nego Yesu wuod Nyasaye ko gure tho mar msalaba. Odiochieng' mar adek tho noringo mowuok e nyim Yesu ratiro ka Yesu ochier dier joma tho. Akonia onge gima nyalo chung' e nyim Yesu msinga. Onge. Matame moko mukore. Biro mukore kawuono. Achiel, dhako ni ne onge kwe. Achiel, nosiko kotuore ma ok ochangi kuom higni 12. Kwe ne onge kuom 12 years. Number 2, nosetiyo kod pesa ne te. Dhako ne onge gi kwe. Nosetiyo kod pesa ne te. Sama wuoyo ni dwani kaw pachi, kaw chandruogi, nikech in be sama osetiyo gi pesa midong gi lweti geno rumo. Onge yo. Awacho ni nitiere Yesu Kristo manyalo timo gimoro. Nosetiyo kod pesa ne te makoro ne onge gi pesa. Number 3, nobedo e kinde ka kinde kochwanyore kendo ne osandore. Neno, nitie sama kare mrami tiziki chwanyire chwanya. Kata ng'ato ojo ma tindi chan chwanyire chwanya ne manu chai nikech okichal kode en. Omiyo dhako nosiko chwanyora chwanya seche te kendo nosiko mana kosandore. Number 4, nobedo gi tem mar bedo ma onge geno nikech nenore ni onge ng'ato mane nyalo konye kaka ne ochalo no. E kaka ji mang'eny chalo kawuono, jok man kendgi, jok man kod sand, to bende nitiere kata mana joma iwuoyo negi, jok ma ok nyal bedo kod kwe e chunygi, kata ma chunygi ni kod chandruok ma ok ginyal yweyo. Kaka dhako ni ne onge ng'ama ne nyalo konye ni nyaka in, ji osewuoyo kuomi, nyaka in, ji osetemo, nyaka in, ji oseyanyi, nyaka in, ji osekwedi, nyaka in, jomoko osegoyi, nyaka in, ji osekuodhi, nyaka in, ji osedhi ajuoga. Tawacho ni ya
kionge kod geno kaka dhako ne onge go, dhako ni ne onge kod kwe. To sama no rado gi Yesu Kristo, mibiro rado go sani, ibiro neno gik madongo. Ana rado go mwami ratego, ka jochiende chiena ma ok anyal, ka nyathi mathis ma jaklas 5, ka jahiga 11. Mano no mi afwenyo kata sama wuoyo ni, afwenyo ni onge ng'ama jachien ok chien. Kendo jachien kia hiki, jachien kia tajiri ni, jachien kia pesa ni, jachien kia wede ni, jachien ko chomi tir, to chomi in emo chomi, in emo muli. Kendo kada kirado ngi ng'ato ma janeke pap, we chandori. Ng'ane mane jachien ochamo. To mano wach munji goni ruoth erokamni koni ruoth ne kaka jani koro sandore. To anti miya ng'wono nono. Nitie weche moko minyalo dhi nyim Nyasaye, mine ka ng'wono mar Nyasaye tiyo. Awacho ni kata ka in gi chandruok to kawuono ibiro rado kod Yesu misinga. Kaka dhako ni nobiro ir Yesu. Ne owinjo ga gik ma Yesu setimo. E kinde duto midhi ir Yesu nyaka yani ketri kilo, ibede kilo moro. Miwach Nereah wacho ga ni Nyasaye nochieri diecho motho. Kawuono ka ngima manyalo duogo adhi ir Yesu. Dhako ni bende nodhi ir Yesu kowinjo gik ma Yesu notimo. Owinjo ne yawo bang' wang' Batimeo makatimeo, owinjo nochiero Lazaro wuok dir jomotho ndalo 4, owinjo ni Yesu nodhi e gweng' Jogerasi mochango wuod Jogerasi mane chamo choke jomotho e kaburini. Koro nitiere gik minyalo timogo, ipimogo nengo mar Yesu mikoni ka iwacho ni chalo kama, to kane an bende adhi ir Yesu ni mondo timna. Chandruogi pok oromi, emomiyo pok idhi ir Yesu. To kawuono koromi, to ang' ni rad kod Yesu ka dhako mane chweri ga 12. Apako Nyasaye. Number 2. Eka en bende nobedo gi yie gi mijing'o ne kaka en bende onyalo yudo changne. Adwaro mondo yudi changni kawuono e paro, e chuny, e ringruok, e dwaro, e mwandu, e nyithindo, e weche duto. Dwani mondo rad kod Yesu. Nochiwore kuom yie ne kende ka oringo mako lak law Yesu. Eka bang'e nochango ringo matek. Sa oromo wabiro lemo. Ring matek mak law Yesu ka in kod yie mondo chandruogi orum. Yesu ema ji ringo ire. Yesu no ene ratony, ene kar tony. Yesu no ene kar kwe. Yesu no ene ngima. Koro ring matek kaka dhako no ringo momako lak law Yesu. E Marika 5:28 wacho niya, okasoma pimo ni wach kokabiro somo wechegi bang'e achien kaito walemo. Kech awinjo ka koro adwani mondo walem kodi. Dhako ni neni kod weche mang'eny mopogore opogore. Nobiro ir Kristo, momulo Kristo ka en kod yie. Teko Yesu nodonjo kuome piyo piyo, nono mi obedo maler. In bende kawuono teko Yesu Kristo biro donjo kuomi. Teko mar Yesu mano donjo kuom dhako ni ken kod yie. Kawa yie kende. Onge ji ming'iewo go gik moko kuom Yesu. Kawa yie kende. Ibiro neno ka teko Kristo donjo kuomi michangi. Jopuonjre Yesu ne ok nyal konyo dhako ni. Ka Yesu no yudo Yesu sie nikech japuonjre Yesu ne en dhano mane nyalo wuoyo marach kuom ng'ato. E kinde moko ka thomo lemna machier, to bishop mano lemona nowachona ni ng'eni ji kata jolembu mapile kata jo kanisa ni midhiye pile ne ok nyal lamo ni michangi kata michier nikech gen ne gibiro wacho Nereah jaricho, nyotimo kama, gima kama monege, bedo kama. To ka Nyasaye dwa nokechi to kelo ng'at mikia. Ng'at makia ji mani kuomi ma ok ong'eyi matut. Ma emomiyo dhako ni nochango nikech Yesu nong'eye, to Yesu ok jadalagi. Ma emomiyo ne achier kolemna gi ng'ama ne Nyasaye emo oro mondo bi olemna. Mina achier e dier jomotho. Awacho niya, japuonjre Yesu ne ok nyal change. In be ng'ama ong'eyi ne ok bitimo ni gimoro. To Yesu wuod Nyasaye e jal manyalo timo gimoro. Eka koserado gi Yesu, to Yesu nodwaro mondo dhako ni otamuka gi dhoge. Komulo lak law Yesu kama, to Yesu winjo ka gimoro timore ne mahono. Okoni teko mar chango wuok kuom ng'ama mula. To Petro mbele ko japuonji ng'eny. Winjo ka ng'ato mula. Kata kawuono ka in muli Yesu gi yie maduong', Yesu biro winjo chunye kucho. Yesu biro winjo ni gimoro timore. Yesu biro winjo no changi. Yesu biro winjo no chweni nyathi. Yesu biro winjo no tieko ura. Yesu biro winjo no tieko neko. Yesu biro winjo no tieko ng'ol. Yesu biro winjo no tieko gik maricho. Nikech Yesu ka teko wuok kuom matimo hono, to Yesu winjo. An Nereah to ka winjo nikech teko matimo ni hono kalo kuom Yesu ok kuoma. An
an ja ote ma Yesu oro mondo timni ono. Koro ka Yesu timo to Yesu winjo ka gimoro timore kuome. Apako Nyasaye maratego. Wach ni nochuno dhako ni mondo ring matek mondo duog ir Yesu. Mokoni japuonj ane mamuli ndiko wacho ni nobiro ir Yesu kotetni. Okirni teni gino buoge ng'en tieng momiyo timore ni me buoge miwika ndeni kirni nikech gimo timore ni no en gima ono buogo ng'ato nikech ono en gima awinje chunya ni Nyasacha dwa timo ne ng'ato ono sani ok kiny sama weni awinjo teko moro mar ono Nyasacha dwa timo ne ng'ato ono sani mine gik madongo ma Yesu Kristo timo. Apako Nyasachi nyiseche. Achiel Kristo noluonge ni nyara. Tiende ni pok obedo nyathi Nyasaye nyaka in mawuoyo kodi gimomiyo chandori ahinya pok ibedo nyathi Nyasaye. Kawuono kiyie mondo ibed nyathi Nyasaye to chandruogi biro rumo nikech sama Yesu noluongo dhako ni nyara noteme obedo nyathi Nyasaye mi chandruoge norumo nikech kapok ibedo nyathi Nyasaye to chandruogi ok nyal rumo. Ariyo, Yesu nokone Dhi Gi Kwe. Noteme obedo nyathi Nyasaye kae to miye kwe. Kare ka ng'ato obedo nyathi Nyasaye to kwe donjo kuome. To nitiere weche moko ma ok nyal kwe nyal bede kapok ng'ato obedo nyathi Nyasaye. To sama ng'ato osebedo nyathi Nyasaye to kwe nyalo bedo. Yesu notimo dhako ni nyare ma obedo kod kwe. Adwaro ni kawuono chandruok mosechandi misedhine ka juoga, misedhine ka jokoro, misewuotho ne osiptal, chandruok ma ok nyalore ma ji wacho ni mano mar joka ng'ane, mano mar chi ng'ane, mano mar nyathi ng'ane, mano mar nyar ng'ane. Onge gir ng'ato jachiene makelo gik moko kuom ji to Yesu biro mondo kel ngima to ngima moromo chuth. Jawar dwa timo ni sani sana wuod nyakwa Daudi osiepo nyakwar Jese dwa timo gimoro sani kaka notimo ne dhako mane yechweti gi 12. Yesu nomiye kwe mar chuny. Yesu timo bedo nyathi Nyasaye. Yesu miye kwe mar ringruok nikech ochango. Awacho ni in bende chandruogi ma in go Yesu ikore tinende ni mondo wuod Nyasaye omiyi kwe. Yesu timni ono, Yesu changi, Yesu kel tich, Yesu kel metoka, Yesu kel ot, Yesu kel lo, Yesu kel mwandu, Yesu kel permanent tije, Yesu kel gik malich mane pinyo yanyine, mapinyo nyirine, mapinyo chai kaka nyathi kich, muchai kaka chiliel, muchai kaka ng'amoko somo, uchai kaka ng'ama pacha tin. To Yesu nyalo duogo paro matin mobed paro maliw nikech ondike mo Zaburi ni wach Nyasaye kwel tiende to kelo ler nyaka ne joma pachgi tin. Iwinjo tiende ni ka wach Nyasaye odonjo to nyaka paro matin lokore mobed paro maduong'. Apako Nyasaye. Awinjo ka soro wabro lemo abro somo Luka 8:41 nyaka 48. Abiro some piyo because of time. Ne en kod yie manomiyo bedo maler. In bende kawuono ka in kod yie tibiro bedo maler e kind gik maricho te. Ibiro wuodhi oko. Chien moro na yalo ka ni Yesu chalo chokora makodhi e pipa mar takataka to ma ok oyudo kuon mosepur to chokora ka to kuongo ng'iyo mokondo kuoni ka chwero gige dende dongo nyalo yie ng'anyalo chame mo geng' na kech. Mane kaka Yesu golo wa taka ka Yesu biro to nyalo goli pipa mar taka moyudo ketow moko Nereah ka golo ma change Nereah nyalo tiyo na ka gole maware to nyalo timo na kama. Kumano Yesu nyalo choki sani kama nyose witi kama nyose gweyi e kona kama idunge no. Yesu biro sani obiro muli gi lwete jawar biro yuayi ka gimo maki go low obiro timo ni ono moro ma ok ni par ni engima ni ne timre ni nikech Yesu dwaro gik motow, Yesu dwaro gik mowe, Yesu dwaro gik mobol. Sa oromo mondo Yesu Kristo mo wuod Nyasaye otim ni gima chunyi dwaro nikech en mantie en pok olokore wuod Nyasaye no en no nitie kata ka piny ni pok ochiwe. Apako Yesu Kristo ma jatelo ma ruodh ngimana. Awuoro Yesu Kristo manowaro ngimana. Wach mogik. Nodok ka en ng'at machielo ka ok ochal kaka ne en. Kapok oromo kod Kristo nobedo ng'at mopogore manyien. In bende inyalo loki ng'at manyien sani ka ibiro ir Yesu Kristo ka in kod yie. Yie kuom Yesu obiro timo ni kaka notimo ne dhako cha. Obiro loki nyathi Nyasaye, obiro timi ng'ama kare. Notimo ne dhako cha kata in bende kata in jakuo yie kuom Yesu sani, kata in jachode yie kuom Yesu sani, kod in jal mocha yie kuom Yesu sani, kod in gi chandruok ma ok inyal to yie kuom Yesu sani.
Muma masomo matieko go wacho niya, abiro some tadhi speedy en Luka achiel, Luka 9 matindo 41 nyaka 48 wacho niya, to dhako no ne ni kanyo, to dhako moro ne ni kanyo mane Yesu chwer kuom higni 12, kata obedo ni ne osetieko mwandu ne duto kamano kuom jothieth, to onge kata achiel mane nyalo thiedhe. Noyudo nosudo gi yo ka ng'e Yesu momulo riak lawe. Ini bende nitiere kaka isewuotho to ng'ama nyalo konyi onge. Yesu Kristo nigi teko monyalo konyigo sani, nikech dhako ni nowuotho kuom jothieth moyudo ka koro ok nyalre. In bende isetemo, ok nyalre. Isemadho yedhe, ok nyalre. Isedhi e operation, ok nyalre. Osetimni gik mopogore opogore, ok nyalre. Oseumi gi lewni marotenge, ok nyalre. Isewuotho, isebedo duke e wi agulu, ok nyalre. To Yesu ja Nazareth onge gima dwaro. Jawar dwaro mana yie kende. Bi ir Yesu sani. Osekorni gik madongo dongo. Wes 28 mar Mariko 5 matindo 28 wacho niya, mondo walem kodi. Kowacho e chunye ni, ka anyalo mulo kata mana lak lawe kende, to abiro doko mangima. Sa oromo. Bimule lak lawe Yesu sani, mondo idogie mangima. Mana mula lak lawe Yesu kende, mulo. Winjo ka ng'oma ni kuomi miparo ni Yesu ok nyal timo. Satan oseketho ngimani gang'o. Satan oserwako ang'o kuomi, orwako ang'e dakni, orwako ang'e kendeni, orwako ang'e sombi, orwako ang'e dwaro ni tich. Awacho ni odi jachien oketho machal nade. Nyaka lik tiga maringe odino, mago gi jochiende. Ineno nyaka biye machweche odigo, mago jochiende. Awacho ni nyaka buok ma dendi juolno, mago jochiende. Nyaka paro malal nigo, mago jochiende. Gima chwero pi wang'i maketi ywaka to ng'amogo i onge, mago jochiende. Bi ir Yesu sani, nikech Yesu nigi teko. Kiwinjo kala usi ka uko ni ot, mago jochiende. Teko mar nyinge Yesu Kristo biro tieko teko mag loch mag jochiende kawuono, ok kiny sani. Bi ir Yesu. Dhako cha noringo ng'ade chunye mowacho ni kang' na maka lak lawe, sa oromo mondo dhako moro gi dichuo moro gi nyathi moro omake lak law Yesu sani. One gik madongo matimore. Aseneno gik malich ma Yesu Kristo timo. Walemo kodi. Wamiyo nyingi duong' osiepna, nikech kane rado gi dhako mane ichweri ga 12, dhako cha ne miyo kwe, ne temo bedo nyathi Nyasaye, ne chango ngimane. Ndiko wacho ni chunye no ng'ado kende, niko biro iri momaka lak lawi kende, to nyaka teko man kuomi, teko man kuomi odonj nyaka lawi, maka jachien oyudo no mul lawi, to jachien nyaka remo maringe del. Wacho ni to ng'ama gima nade modonjo kuomwani, nikech teko man kuom Yesu Kristo. Teko no aoro kuom dhako maywak mumulo TV no, aoro kuom nyathi misando no, aoro kuom janeko mara ura no, aoro kuom ng'ama imedo muya osiptal, aoro kuom ng'ama rembi rumo no. Kawuono teko mar nyinge Yesu Kristo utiek nyaka yany. Lovo kenta glory. Apaki wuodi Nyasaye mangima. Isetimo rabi. Nyingi musiko mondo yud duong'. Rembi Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Kaini gi yie, Yesu setimo. Koro bi ir Yesu, weri gi weche mang'eny. Yesu dwari kata sani. Obiro timoni, obiro changi, obiro kechi, obiro gwedhi, obiro loki, motimi gima ono. Nyasaye mondo gwedhu. Agoero kamano ne ji te mosekelo gik moko e kanisa mar Nyasaye. Chunya ochandore ka biro ka ni kachaka kwecho to kora chalo ng'ama kwecha hinya. Omiyo chunya wuoyo mang'eny e kinde ma ane mtoka ni kikachaka kwechi, nikech kwecho biro miyo ji chaya. To Roho Maler chuna mondo awachi ni pok wang'iewo tent, pok wayudo lo. Nyasaye mondo tiye gi dichuo moro, otiye gi dhako moro, otiye gi kijana moro, otiye gi nyako moro, otiye gi kambi moro, otiye gi sako moro, otiye gi ng'ato. Nyasaye ma hono no omulie ng'ato, ng'iewnwa tent, ng'iewnwa generator, oyudnwa lo, nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Teko maro sana manwar ng'eny. In kanyo ni Nyasaye oketi kanyo nikech an, nikech ok anyal chopo kama ichope no, ok anyal yudo pesa miyudo no, to oketi kanyo nikech an. To ma emomiyo nokone Esther ni Esther, ka ok inyal konyo jo-Yahudi, to Nyasaye biro konyo wa yo machielo. To sami tieko jo-Yahudi, to nek piny ni jo-Yahudi ibiro tieki. An bende ka ok inyal konya, to Nyasaye biro wicho wachni to konya yo machielo. Omiyo arwaki e kanisa wa mar Hope for Good in Christ e piny Nairobi ka, wan Kaloleni but City Stadium.
wan ei town center, Oyuangori Hotel, Mfangano Street, to wan Mambo Leo Kisumu, to wan Kindu Bay kamiluongo ni Simbi Nyaima, to wan Mombasa kamiluongo ni Mtongwe. Kumano Nyasaye osemiyo branches mang'eny, kata obedo ni kanisa wa en kanisa ma Roho mar Nyasaye nokele sama bet ok osebudho ahinya. Nyasaye nochuna mondo ati tichne ka awuok mondo ati. Ruoth nochuna ka aonge kod gimoro amora e lweta matamo Nyasaye kuom higni mang'eny ni ok anyal tiyo ka aonge mitoka, kata aonge pesa, aonge tools, nothing, anana nono kama. To Nyasaye no forsa mondo ati, to aseneno Nyasaye manochuna mondo atino. Pod abiro nene, arwaki mondo warad ka watiyo ne Nyasaye. Be part of us kuom tiyo ne Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhi. Kaw namba na. Nyasaye gwedhi te malwetgi osechopo mondo wati ne Nyasaye pamoja. 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono adek nono nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono 0720 40 39 13. An Bishop Nereah Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anyar jaduong' manosetho Rufus Agola Boy. Ae piny kare chonyo ka uma school kandiege. Asai bi mondo ikaw hono. Bi mondo ine teko Nyasaye. Bi mondo irad gi Yesu. Nyasach kwe mondo gwedhi warade sa Nyasaye e nying Yesu ja Nazareth.